Korka Elisha in karwa ketwaka. Report makamae nogole manochie dwe mar auchiel higani mar 2026. Kiwinje to inodonjo ni eyo machalo nade nikech adiera kwaneno lwenje mosebedo kata kaluore koda kaka itiyo kod kweth moro e ketho romo mano mar kweth machielo kosebedo makare ahinya kendo aneno ka monj makamago mosechakore gi sani koro miyo kata jomoko bende wito ngimagi kuom ranyisi gima notimore e kaunti ma Kisumu mano juma mokalo en gina makoro weyo familia moro kanitiere kod kuyo kaachiel kod lit ka winjo weche makamagi to podi wachomo yiero odonjo ni eyo machalo nade Elisha. Erokamano Joyce. An report Kofi Annan Foundation ni okobwoga kata matin. Okobwogi nango? Nikech number 1, Kenya is a sovereign nation. Number 2, wantiere gi independent institutions ma oketgi mar cab gimora mora manyalo biro. Number 1, wantiere kod IBC ma biro conduct free and fair election. Wantiere gi police service ma be onego bedni gi understand ni gin police service ok gin police force. Nikech chon ne wan gi police force. In fact, ojende ma wadhige ng'anyo mang'eny gi ka en chon cha dikoro gilala ma be ok yud kuma gintie. Sani kata king'iyo kata ka police temo tiyo gi force tiyudo ka force gi chak gi reduce not like kaka ne ntie chon. Ing'eni gima jowa kwachi ni nonego gidoge archives ging'i sama ni fight for this constitution makawuono inyalo winjo ka ng'ato kuot ni article 35 of the constitution oyiena mondo adhi e ng'anyo. Nonego ging'i ni to sama ni gorruok mondo kel katiba ni ne piny chal nade. Ji adi mane owito ngimagi nikech katiba ni. Ji adi mane onega nege streets kata mane moko lal nyaka kawuono pok owinjo umbgi nikech katiba ni. Omiyo report manogol gi Kofi Annan Foundation en mana gima miyowa onego yani osetnwa pa nonego ben watimo ma o remind wa onego ben watimo ma onego ben watimo ma onego ben watimo ma before election. In fact gini ok onego mi jo Kenya luoro kata matin nikech king'iyo wantiere gi the government ma is in place kendo gitiyo tijgi. Kidhi e interior wantiere kod CS Murkomen, wantiere kod PS mabe tiyo tije kako winjore PS Omolo. Koro report ni enena gima miyo wa warning ni probability marwa mar bede lwen chal kama. Koro ka wa enforce the wamiyo power institutions monego beni gore mondo kel kue Kenya to wadhi timo wadhi wuok e lweny ni. Namba 2, ojende wa be onego we gini agoga pile apani wasewacho kodi kama ng'eny. Siasa mar gonya mar usangwenya mae siasa makelo problem nikech ojano bet ot ok odwa dhi tich. Odwa no yude mayom. Odwa ni kawuono ojano bet ot ok odwa dhi tich kose tije e maonge nikech rawere bende osebedo ka